Nyinga en Jono Mondi Owegi. Atiyo kod bank higni mang'eny. To bang' mano to achako tiyo tich mar oganda. Mano omiyo koro andiko buge 5. Mwanyiso ka gin 3 kende. To wandiko bugegi nikech wadwa ni wager ogandawa. Ochopo kama waseneno achaye mang'eny kuomwa. To dware mondo walok yo ma walose gikwa. Mondo wabed jogo mimiyo luor. Wagerre, walos mwandu. Kik bed wan jogo mocha ma pinywa ena kama jomoko lokie ohala. Wan wawegi to ohala tamowa. Mano miyo wan kod bugegi duto. Wan kod the Luo Exit, Awakening the Luo Spirit, Culture and Development. To nitie moko arieche, the Luo Investment Spirit, kod the Luo Covenant. Giduto koriwgi to gitiego ogandawa mondo bed jogo ma ong'eyo kaka nyalo survive, kaka ginyalo dak e piny. Mondo gik moko matindo tindo ma samoro gogi piny ka, giyud kaka gileng'o mondo oganda oting're malo. Gimokwongo ma ji oromo ng'e, no oganda nyaka bed kod mila, culture margi. To marwa ber ndi. Mak mana ni ndalo mane waluwe chikewagi osekadho ndi. Mamoko kuomgi ok konyowa gi e sani, moko kuomgi thirowa. To nitie magerowa. Koro indiko bugegi, nitie kuonde ma wanyalo wache ni olokie kuonde moko mondo bed gima gerowa. Nikech ndalo mane wabedo gi chikewa, ndalogo kata internet ne onge. Sani wan kod internet, artificial intelligence, wan kod gik moko mopogore opogore. Machuno wan wabe nyaka walok yore mwadwarogo mwandu. Mae to en koro wadonjo e chuny dhano. Juogi man kuom ng'ato. Mondo chier, mondo ng'en to yo mane ma koluwo to nyalo konye. Bugni koro donjo e ngima masani. Nito yo mane ma ka ng'ato luwo to nyalo konyre. Yore mage ma ng'ato nyalo weyo maduoko oganda wa chien. The Luo Exit en buk mane wandiko kwa parogo kumwa ae. Nikech kane wayudo uhuru e Kenya ka, oganda mane mbele gi somo gi yore mang'eny duto. Makata telo jatugo mane imiyo. To nowacho na miyu jal moro cha monde. To koro chopo ka waseluwo yorno aming'a higni gi duto. To ko wabet piny to wayudo ka asara ema wayudo. Koro to wachre ga ni yo moro achiel kiseluwo higni mang'eny, tiyudo kokonyi nyaka ilokie matin. Mano miyo wan kod buk miluongo ni The Luo Exit. The Luo Exit yudre Nuria Bookshop, siling 1,000. Moko gi to yudre internet, Amazon. Lakini wachiegni print gi, gin po giwuok. Printing kene modong'.